Jatend migao mar sagaa kod ohelni matindo Wycliffe Oparanya owacho ni gope masiki idho malo ahinya e sekta mar pur e pachoka en gino makelo buok ne piny owacho. Koloso e boma ma Naivasha e romo mag riwruoge mag sagaa ma higani madhi nyime e pachoka, Oparanya nowacho ni kata obedo ni piny owacho temo keto kare gopegi mag sagaa, to pod gimedo mana idho kalure kod tiyo arietha kod omenda kanyakla kod telo marach mag moko kuom riwruoge mag sagaa e pachoka. Sekta mar chai oyangi ni nikod gowi moseidho kowuok e siling bilion 6 nyaka bilion 7 e kind dweche mane jotelo mag sekta no ne timo hola, ka omedo ni bilion 4 mag gope e sekta mar sukari to osechul, ka jagoro mongirore e migaono Patrick Kilemi to wacho ni kwan oganda jo Kenya maromo milion 15 osedonjo e sekta go mag sagaa, ahinya to sekta mar pur gi mano mar omenda man kod kwan mar ji mohewo milion 4. Now, it is over 7 billion. So even if the government cleared the 6 billion, still there will be another 1 point something billion still accumulated. So I think we must have a solution of stopping debts. And debts is part of mismanagement. And that's why we are saying we are going to have an eye on borrowing in cooperatives. I think the moment is anchored well in terms of how we are embracing technology, but also the risk that come with it in terms of cybercrime. But the question is, we need to raise the hill. How do they incur this debt? And so through the leadership of the cabinet minister, we are saying that borrowing has to be approved by a committee within the commissioner's office. Kenya, the big circles, the police circle, Mwalimu, Arambe, Stima, their membership also should start driving towards 1 million plus. So in terms of numbers, we are still behind, but in Africa, it is the one that is at the top.